Nyakoro mgajwang dakika en 20 tok sa chiel mar okinyi kamora mora mintiere arwakini machiegni e twak mokwongo mano marwa e chenro mar piny. Okinyi makawuono nyakoro mgajwang wachopo giko mar juma dongo duche makawuono ben nasenyisi ni chien tarik 19 dwe mar abich higa mar 2023 mathoth osebedo katimore kor juma ni chakre wuok tich nyaka gisani koro kwatieko juma kwadonje odera duto tema bende biro bedo kwa funo ni duche makawuono piny Kenya ochomo kanya hinya kaluwore kod weche mopogore bed mago mag siasa mago motudre kod weche mag ohala kanyakla kod mamoko. Okinyi makawuono ayudo thuolo makara ntiere gi wuot luo ariyo mabendo gin wendo ni ahinya ka injahera mano mar piny kanyakla kod mano mar mbaka oromo. Antiere gi wende studio maro e county ma Kisumo kanyakla kod mano e county marwa mano ma Nairobi. Ataka negi studio maro e county ma Kisumo antiere gi wakili kendo janona siasa mong'ere kaka Green Odera. Green aka thuolo ni marwa kini machiegni kinyalo mana winja county ma Kisumo ochio nade. Nero kamano kuom rwaka e twak okinyi makawuono Kisumo kwe ochio maber piny ng'ich matin lakini wamor chopo mondo watwag gi jopiny e chenro ma wan godo kawuono. Ero kamana inya kendo machiegni kopogre gi Green Odera nyakoro mgejwanga bende ayudo thuolo makare antiere ka gi janon siasa mano mong'ere kaka Mesha Kodedo. Dede ni bende rwakini machiegni ichio nade bura Nairobi? Nairobi ochio maber Sharon. Un bende uchio maber e studio ka. Wachio maber. Ero kamano warwako unyi kwa Ramogi. Ero kamana inya nyakoro mgejwanga kaluwore kod chal mar piny Kenya weche mopogore mabende osebedo katimore bende ni thuolo mano mar oronwa ote pachi kaluwore kod thor weche mopogore mabende biro bedo kwa twake lai magwa magote machuok arede ka uchiel no mbui mar Facebook iyudo Ramogi TV Twitter @Ramogi TV KE. Okinyi makawuono Mesha gi Green mathothos bedo katimoro te wacha kanena gi wach mar sukari mabandia sukari mabende pod itimo ne nonro duche manyoro neno duchieng mar 14 ka bende duola mano mochung' no kwach kiche pacho kae ni natimo nonro ne sukari mano maromo kilo milion maromo kilo milion 1 mana kanyalo winjo pachi Mesha Kodede. Sharon, erokamano wach manyo owuok nyocha mar sukari ma bende liekore ni nyalo bet ni ok ber gi ngima dhano. Ok en wach mayot but magi e gik materowa weche manyo wakale chien kata gik moko mwasebedo kwago e mbaka kaka jo Kenya ni mondo mi gima kama otimre nyiso ni ok en ng'at achiel kata ji ariyo. Nikech gigi kokel koa oko en chen maduong' ma iyudo ka Bureau of Standards nigi role monengo gi play mondo ging'e ni gigi gin gik ma onengo maber gi ngima dhano kata jo Kenya nyalo tiyogo kuom chiemo. Nitiere jok ma bende ochung' ma clear gi kaka jo tax KRA nitiere jok ma bende ng'iyo migepe mamoko mopogore koro magi nyiso ni en group mar dhano ma dhi 4 kata 5 manyaka kok gikale oboke ma clear gigi kadonje iye ka. To ma e gima duoko wa kuom paro moko matindo ni kawan jo Kenya kendo ji indiko e tije to kuonde ma kamagi onengo bed ni joma indike gin jok mo qualify ok jok ma ondik nikech koro Mesha Kodede ong'ere gi ng'ato kanyo koro chuno ni kamanyo tich kanyo timiya nikech asebeto siep ng'ano kata ng'ano watna e yo moro. Magi e gik mamiyo Kenya gwatwa kadok chien e seche monengo bed ni wagwatwa kwadhi mbele. Ok wanyal ng'eyo sani kata bed ni wacho ok wanyal ng'eyo sani ni sukari ni osebedo consumed marom nade. Ok wanyal ng'eyo ni ji adi osetiyo gi sukari ni ok wanyal ng'eyo ni shelf kata e bakra mag supermarket gisedonje marom nade. Walieka en gima koro lieka to gima koro rach mogik ni sirikal be lieko kodwa sama walieko nikech gionge gi ratiro mar wacho ni magi sukari manodonjo tan maromo kama osedhi e bakra mar supermarket machal kama gima onge ng'ama wacho gima kamano koro mane kama koro piny bedo go matek. Ero kamana inya na chaka gi wach mar sukari mabandia nikech ang'ene no wach mabendo sibedo katimore ahinya nonro mabendo sibedo kadhi nyime. En na ber ka chako gi marach gi maber do jumane. Wakili Green Odera. We wacha kanege gi kapok wadonjo kata mne wach mag sukari gi. Wacha kanege marach gi maber di jumane.
Juma ni waseneno gik mang'eny ka reports mwayudo mopogre matimre e Kenya kae. Marach mwaseneno mogik en mana kaka Meshak oketeno ne en wach sukari. Nikech sukari no osewachi nokotimne nonro maber. Wakia nosechopo e shelves mage, wakia jomage ma osetiyo kode, to wakia en gi effect mane ama en gadhara mane e ngima jok mosetiyo kodgi. Koro mano achiel kuom gik marach mwaseneno e wik ma wantiere ni. Moro ma pod endelea ma en mbaka mwasegoya mingi studio kae ma pod rach. En pod waneno ka bodies medo bedo recovered e puodho ma Shakahola kacha ma paro ni sani bodies osechopo 227. Mano one of the things mosetimre e higa ni ma pod waneno ka pod endelea. To mano gima rach magik nikech dhano osewito ngimagi kendo wamedo yudo miili mopogre. Wakian the extent mar mbaka ni dhi chopo kanye, wakian jadi ma osewito ngimagi. To kalure gi report ma group mar jo Red Cross oseyudo kuma gibete reported missing persons ama jok mor report mbaka gin olal gin ji 600. Koro nyako bed gi luoro ka namba ni pod medo idho malo, to namba ni pod medo idho malo, ntiere possibility ni ji 600 mobedo reported a desk kacha ni missing persons go nyalo bedo jok ma pod wadhi medo yudo. Eyo mar gima aneno kotimre maber en sirikal temo nyiso ama sirikal temo rieyo bade mondo olos ama otem rieyo kuonde manokethre. Ne waneno ka president ochungo jo KEMSA board kod CEO moko no suspend. Mano temo nyiso wantiere goodwill from the government mar deal gi gik moko 1 2 3 ma nyalo wuok e yo mok kare. But wamedo jiwo sirikal ni gimoro ilano ok en mana riembo ji tich. Nikech seche ma pesa olal ama seche ma sukari ila ma odonjo ma harmful ni, kata kiriembo ji tich to nyaki penjri to effect mar jok mosetiyo gi sukari ni wadhi address nango. Jok mosechamo sukari mosewach ni ok berni idhi konygi nango. Ntiere yore mag thieth, ntiere research, tang'o mwanyalo timo mondo wageng' gimoro ilano kik timre kendo. Erokamano ahinya. Mane thor wach maduong' bende momiyo ni wachako gi wach mar sukari mabandia ma bende gisani samoro ni sukari ma bende wamadho nyuka, wamadho chai, samoro bende bende watiyo godo e wach ma bende koro pod omako dho oganda nono. Nonro mar okwach kich Meshak bende yango ni sukari ma kama chakre higa mar 2018 nyaka sani ne ginono kaka sukari ma kamano nowuok e port ma dho wadh Nam Chumbi mochopo e depot mano mantiere gwenge mag Thika. Nyaka sani sukari mano maromo gunde 20,000 mago madiroma kilo 55 nyaka sani ndach gi poko fweny. Wach mantiere ni chakre higa mar 2018 kano se fweny ni sukari makama nigi kwiri mano mar mercury. Nango me nok ketha e kinde makamano ni rito nango nyaka thulo masani. Erokamano Sharon. Chik madala ka to dwaro ni koyudore sukari kata chiemo mora modonjo e port mar Roma Mombasa koa oko kata pinje mag Afrika kata pinje maoko, ka opim ma oyud ni ok giber gi chiemo kata ngima dhano, to chik dwaro ni idha okethgi tetegi kanyo, to kok kamano to gom melino odwok gi kama giaye mondo jogo dhi one kaka timogi e piny mane giaye no. To ok en adieri mondo mi sirikal owachnwa ni poko ng'eyo ndach gigi kumosegike kata kumosedhi. Onge gima tamo sirikal, Sharon. Ka sirikal dwa ng'eyo kuma naninde nyoro to ging'eyo within the day. Omiyo sirikal kiwinjo ka badhore matin ni pod wanono, mano ng'e ni sirikal nigi wechene moko, nitiere gik moko ma ok samoro ok gidwa kete lela. But sirikal kadwa ng'eyo kuma sukari gi nitie gi kuma gisegike, gibro ng'eyo nyaka retails kuonde mano, nikech gigi ok gin gik ma ikawe kor lwase, gin gik ma we record. Kapo ni sukari obiro e depot kaka Mathika, japiny ok dhi e depot no mitng'iep kanyo. Depot no ni mana gi kuonde ma gi distribute duke madongo, supermarket chains madongo. So depot no romo nyiso sirikal ni ae sukari mane ni kagi
gunde marom kama ne watero Naivas kata marom kama ne watero duka machielo kata duka machielo, sorry jo Naivas kuom tiyo gi dhokno. Ne ginyalo wacho dukni mano otere gigo madongo dongo kata kuonde ma distribution centers ma itere gigo kaeto jowar mamoko waro kuonde. So oromo sirikal ng'eyo ni sukari ni eneo makama kata eneo makama. Nikech gimatemo paro nikech gunde gina 20,000 to gunde makamago gin gunde mag kilo 55. Ing'eni kata mana kiuso gi dukni madongo makamano itimo gi in small packages. Nyaka sani nonro bende yango ni nitiere moko kuom jotelo mago jodito mopogore opogore piny owacho ma bende iseyo ni dibede ni nokaw sukari makamano dipot mano mathika masamoro ouso sukari masamoro wachamo wamadho e chai nyuka kata mna gima moko. Mano emomiyo atemo nyisi ni sirikal kiwinjo ka badhore ni pod itimo nonro to mano giseng'eyo kendo nitie jodito moko e sirikal ma samoro lwetgi ni e sukari no, koro ok gidwar okni wacho ni sukari ni kama kama to joma kamagi ng'ama kamagi joma kamagi e wuon dukegi e jok manotero sukari gi ne jopiny ochamo nikech weche mag siasa. Koro samoro jodito go emonyono mbakano, koro idwa ni mondo owache to wache matut iketa igaga biemo matin ni sukari no pod wanono ndache kuonde mosedhiye to nikech sirikal kadwa ng'e kama mesha kodede no ninde gi jok mana wuoyo go te nyoro sirikal ok tamre gino ok tam sirikal ng'e. Akene grino dera nyaka gisani bende wang'eni jatend piny Kenya bende nochungwe tich mano jata chenro maduong' mano mar kambi mar KEBS kanyakla kod mamoko madirom 26. Koro ji 27 osechunge tich mago mawuok e agencies mopogore opogore mag piny owacho madirom 11. Ma bende en wach chungo gi tich in kako okil bende paro ni en wach moromo to sukari ni bende wan gadier ni nyalo yudore gi sani nikech ndalo odiochieng' manyoro kwach kich na wacho ni ne ndalo mar 14 ka gitimo nonro mar fwenyo ndach sukari makamano mabende pok giyudo nyaka gisani. Sharon, adwaro ni apogra gi osiepa Meshak eyo matin sirikal poko timo gimoro maber e fwenyo kuma sukari ni nitie ama ng'eyo kuma sukari ni osechope. Aparo ka debed ni sirikal nigi lengo mar pando ama mar umo jok manotimo importation bokelo sukari no bodonje piny ka story mar sukari ni dak ne waneno kuwuok kata jok mwaneno kiriembo tich kaka jatelo mar KEBS gi jok matiyo e kembe nini mopogore opogore kaka KRA officials manie port and jok makamago mago jok mador riembe tich nikech onge benefit ma sirikal yudo pando riembo jomoke tich basto delaying investigation ilani mondo tim kendo mondo mi jopiny report maber en ni nyaka sirikal yud nafas mar bet piny matim uchunguzi e yo makare mondo kik riemba ji ama kik gola report moko ikre e yo makare mondo omi jopiny mondo oconsume mano kad pogrago Meshak matin. To penjo mar riembo dhano tichni be en enough kose nitie gimoro amora moripotim kisheria mar make sure no warito jopiny kuom ohala man gi timbe ilagi. Riembo jogo tich ama riembo jotelo mag KEBS gi jo officers manobedo involved importation mar consignment no ok oromo. Lakini yena good sign sirikal okawo steps makare mar making sure ne gimoro ilano okotimre. To ken riembo jok mane officers manobedo involved kende. Ineno ko nyisowa nitiere investigation ma is ongoing madwa nyisowa ama report madwa nyisowa kuma sukari no wuoke ng'ano mane o importe kambi mane o importe interest mar jomage manie kambino sukari no nyaka ne yud wach ni osechopo e supermarkets mage e retail centers mage mondo wayud report makare kaka igeng'o gimoro ilano kik timre kendo. Omiyo okapar riembo jogo ama chungo jogo e tich oromo but unyisowa goodwill ma sirikal ngo mar making sure ni gimoro ilano okotimre kendo nikech waneno ka koro gichako ng'iyo nyaka certification mano tim kod jok manotimo documentations kuduto. Omiyo mano kuma ok wanyal mae sirikal max waneno ka gi show goodwill gima koro nyakwarit bwanen report cha ochopo nadi bowacho no ang'o to bang' report kosewuok
action mane ma sirikal okawo. Ni green sirikal completely. Green bedi paro ni ngato samoro no nindo kata mane tich. Ni tich kata na kaka jofuambo wakelo winjo kata mana wach makama nyocha DCI wacho ni gisebedo ka gitimo nonro e kid thuolo mar ndalo 14 ma osekalo. Manyiso ni sukari ni ne olala giwacho ni ne olala poya nono. Ng'ana rito sukari makama kilo milion 1 na nego ber ni ketho ne nego beni loke ethanol ne nego beni tiyo kode kembe mamoko. Kanyo koro isenga. Sharon, of course gima waneno kochopo mbaka ni kochopo kuma chope ni bo winjo ni sukari marach no chopo e mesa mar ji mamadho chai ama matiyo kode en ni ng'ato no ninde tich. Nitie ofisa mar KEBS mano ninde tich, nitie jo KRA mano ninde tich, nitiere jok moko mane obedo ama no collude ama ne gibedo gi winjruok mar golo sukari ni mondo giket e mesni dhano ma ok ong'eyo kuma sukari ni owuok. Omiyo en adier nitie jok mane oninde tich. Lakini gima nyaka wang'e Sharon, kisheria mondo itim investigation bi chiw report ama imi officers go nafas mar timo explanation mar kaka sukari ni nodonjo. Ok wanyal chunga to wacho na aya wayudo makosa iriembo dhano tich. Sheria ama due process wacho kata kapok iriembo ng'ato tich, kineno the Fair Administrative Action Act, kineno constitution wa article 51 dwaro ni imiyo ng'ato nafas mar kujieleleza. Omiyo mano to pod mbaka wadwa neno kadhi mbele ang'en jok moriembi tich go jomoko bro manyo kinde mopogore mondo odonj kaka noriemb gi tich gik mopogore. Lakini gima nyaka wayie ntiere makosa manotimre to ntiere gimoro ma sirikal timo mondo makosa no kik timre kendo. Ero kamano bende wang'ini jodita biero bende noseda dhogage hejo mane kotenre kod sukari makamano. Dede kwatieko wach mar sukari ni nikech ang'eni sukari mabandia ni wach makamano pod dhi nyime kendo nonro mare pod dhi nyime. Wach ni mogik kata mana kwatieko nonro mar sukari mabandia ni kapok wadhi thor wach machielo. Sharon, wach ma ok anyalae en ni sirikal ok okia gima timore. Kendo sama ng'ato nyisi ni sukari olala poya, sukari mang'eny kamano, onge gima nyalo lala poya from the pot mar government. Honestly, wabedu joma ni honest gi gadieri. Onge kaka inyalo golo gimore pot ma uoga poya ma jite okia. Gigi bedo signed out. Ng'ato no sign gi out. To gima tabu momiyo wa sacrifice kata wachiwo kaka misango jo ma waluongo gi dho ngere ni civil servants machalo joma koro tie pot ma jo KEBS gi jok ma kamago. En ni nitie jo siasa madongo ma eweg sukari ni. Gine ma giomo sukari gi oko gikelo kaeto gichuno jo civil servants ma koro chalo ng'at motelo ne KEBS gi jo KRA gi kamago mondo sign gik moko mondo gini owuog odhi e market. Koro sama nonro chakore to jogi ema kuongo bedo sacrificed piyo nikech jopiny dwa neno ni action moro kaw. So to me magi pod superficial mondo jopiny obed apist owinj ni gimoro timore, sirikal timo gimoro to kachutho gima sirikal timo onge. Jopiny kosewinjo ni ji 2-3 moko no chunge tich ma bende samoro ibro yudo koduoke tich bang'e kaka winjo dira wacho ni gibro mako kinde ka gi kacha. Ibro winjo ka chieng' moro bende moko bende duoke tich, moko bende kia otimore nade to wach no lal nikech weche ng'eny Kenya ka. Bende sirikal kohero to kiny nyalo kelo skandal machielo mondo mano rum gi kanyo ji wang' ji odhi e skandal machielo cha wach sukari orumo gi kanyo. Gima lit en ni sukari makamano. E pacho ka donge mano wach ni sukari moko ne nitiere gi gang'o eigi gi chumbe eigi. To wachno nochopo kanye be nitie ng'ama nie jela sani kata ng'at onge. So kata mana magi gin mana the same thing. En mana ni koro the senior politicians madala ka maweg sukari go manodhi omo sukari go oko nyaka make sure ni ji 2 kata 3 ogole tich kata maki mondo jopiny mirembgi okwe kaeto wach no. To kose maka gi nikech sukari makama bende nyalo duoke nikech mane penjo maduong'. Ka nose mak gi to sayudi gi ketho. Sukari makama samoro watiyo go de ute. Ere kaka inyalo chak duoke gi kende depot. Ingeni that statement is very dangerous for a country machalo Kenya. Ni sukari tons marom kamacha
o disappear kama mano nyiso ni kata mariwa gik moko nya disappear nikech pot irito nyaka gi askeche. Mano nyiso ni kata mariswa gik moko nya disappear kamano. Kaka sukari gi tonnage marge kaka en bulky and huge gi loche magole kuno ka kele oko nyalo disappear. Kare imiya luoro ni kare wanya chiew makata jo Kenya be wayud kokwalte jo Kenya onge. Wach moro malit to gima nego bedni wafuono bende ni sukari makamano timo makure nikech ango nikech mani yore piny Kenya wachore ni sukari makamano notinga gi ginero mongere kaka open ship to notinge gi fertilizer mano mbolea na nitiere kanyo na nitiere coal ema nomiyo sukari makamano no yudo kwira ngene nonro pod timo mano mar yango kuma sukari mabandia sukari mano timo kwiri mano mar makure nitiere wawene okwach kicho tim tijgi wan kaka jofwambo biro bedo kwa kiyonu wach mabende gibiro bedo ka gifononwa kopogore gi manya korom gajuanga bende jumani waseneno ka luoko itimo e migepe mopogore nitiere ji ma ose chung tich nyakorom gajuanga nwa neno kanyo kopogore kata mana gi wach sukari kama bende ji 27 chung tich duol mar KEMSA bende koro ji nitiere mose chunge tich nyakorom gajuanga duching manyoro nwa neno ka directors mag board mar KEMSA bende no sidhe tich mano jakom mar gi manyien gi sani lungo ni irungu nyakera kanyakla kod board members mamoko mabende no sidhi tich koro walosane wach mar KEMSA ne luoko KEMSA kanyalo mana winjo pachi wakili kintiere kaunti ma Kisumu. Sharon, gimwaseneno ka ker timo through communications mopogre ker noseoro communications ariyo manochungo jotend migepe moko kod directors moko manie e KEMSA kod jok mane ondike board nochung tich kalure gi gik ma noyud ama gik medo neno katimre e board mar KEMSA. Tineno ka board mane ondika machiegni ka sirikal obet ka sirikal ekodonjo be en part of the board manochung mondo o allow investigation kendo waneno ka nitiere jok moko mane ondike board no manyien. Mano nyisowa ang'o e ndiko mar sirikal ama keto ji e boards mopogre. Nyaka walok pachwa kaka indiko ji e board mag sirikal mopogre. Kineno nitie kes moro mane Katiba Institute otere High Court ne High Court nowacho ni ama Court of Appeal nowacho ni mondo ndiki e board Public Service Board emoripo bed ne timo ndiko ilano. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni kila ng'ato ma indike board kaka board member ama board of director idwaro no otim application ni through Public Service Board basto Public Service Board timo shortlisting e gik makamago nikech nitie sheria mawacho ni board members gin officers mag sirikal ama public officers but waneno ka mano ruling ama judgment ma sirikal mar Kenya Kwanza pok osebedo kaluwo omiyo mano nyiso miyo wapenjo qualifications ama ability mar jok mikete board gi mondo run board gi e yo ma professional. To ema kelowa e shida mwaneno sani omiyo indiko ng'ato kawuono gi kiny makosa moro mako board igolo gi kendo irwako jomoko ma wakia qualifications mar gin chal nadi omiyo eikruok mar board ama eikruok mar nini mopogre ntiere good intention mar making sure no jok ma serve board mopogre okoinyo jopiny ama okotiyo positions gigo eyo mar medruok mwandu e gik makamano but seche mwaketo jok ma wakia qualifications gi ama wakia gima gisetimo areas mopogre to waketo jopiny at risk gima notimre both the board mar KEMSA waneno ka en mana a scheme mar jok madwaro mondo olos mwandu ama oyud pesa eyo mok kare omiyo sirikal to nyiso intention maber mar riembo jok ama chungo jok mopogre tich but penjo en niya mano be konyo ama geng'o
owa kuom masiche mwaseneno ka wuok e boards mopogore opogore kod scandals mwasebedo mwaneno kamedo timre. Omiyo ok apar ni en yo kende minyalo make sure go no waloso our boards ama boards mopogore opogore. Nitiere gik moko mang'eny mwanyalo timo kaka insisting e gik moko kaka professionalism kod qualifications, but I believe as a country kod political system mawango madwaro na jatend piny obed a reward system ma omiyo go jok manochung' kode mano pod monowa bedo go full realization mar professionalism. Ero kamana inya green bede ko tindro kod midhiero mano mar KEMSA nyakorom gajuanga bende jatend migao mano mochung' ni weche mag thieth e pacho kaendi bende no chiwo chik mano mar jotije mag KEMSA moheo 200 ma bende nochni gitiyo ka giwuok e dala koro mar mondo mi gidhi odiochieng' chakre odiochieng' ma kawuono gidoge tich. Kapok awinjo pachi Meshak, wawinyane jatend migao mochung' ni weche mag thieth e pacho ka Suzana Kumicha kaka noloso odiochieng' manyoro. That we have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazingoa. Should you see, should you smell something that looks like corruption, please come and let me know. Whoever it is. And I said I might not have any other muscle, but I will name and shame anyone who is brought to my attention. Investigation is done, and they are known to have caused problems in this institution. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow, 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Nyakorom gajongi winjo kanyo ka bende Suzana Kumicha wacho ni jotije moheo 200 babedo sebede ka tiyo ka wuok dala tichulo gi nego beni donje tich saa 2 mar okinyi odiochieng' makawuono dakika en mana 15 mar mondo mi gidonje tich. Obiro bedo kwa menyo ponono ne gidoke tich kata oyo. Kwa mjuma na pachi Meshak. Midhiero mabende luoro migao mar bad migao mar KEMSA. Winjo kanyo na Kumicha bende wacho ka kodwa kedo gi weche mag mibadhi. Awinjo Susan kawuoyo maler waziri to hiena mondo awacha pacha. Aparo ni igni ma bende kora sedak go Kenya ka oyiena ng'eyo kiwuonda kata ka ok wuonda. Aneno kiwuonda nikech ma to ena the same tough talk ma wasewinjo. We will left no stone unturned. Gik magi gin statement. I think Susan will make a good politician Deleka. Okinyal wacho ni sani koko fwenyo ni jotij KEMSA 200 osebet ot katiyo from the house, osebet katiyo gi ei ot ka ok report e office nyaka ne covid room. Sirikal ni nigi dweche 9 madhi 10 koro. Okinyal wacho na ni kanodonje ministry kokete CS ma omiye report te gimoro amora matimore e ministry ni sani koko fwenyo nikech koro scandal owuok e wach tendering process magnet. Koro sani ikelo nwa jotich 200 mosebet katiyo dala from the house all this time. Koko fwenyo gi sani scandal ni emomiyo fwenyo gi koso dak nyocha wanene chien kanyo ku ochiwo those executive orders. Omiyo I mean ikaw yie na ng'eyo kiwuonda kata ka ok wuonda. Susan pod wuondowa, serikal pod wuondowa, de onge scandal ng'ama donge nyocho bedo sit pretty ka jogo nie ot tiyo from the house dak nyocho wachie. Nikech koro scandal owuok ikelo nwa the face moro mar PR mondo wanenia ni serikal dwa deal gi corruption nyowuoyo. Sama koro nyiso wa statements machalo Kim smell any corruption anywhere, come to me. What come to her kanye? What the yude kanye ni wa smell corruption. Aparo ni magi gik makoro yikwa yien wani waseneno gi ministries mopogore opogore. But the question mapok wa address kaka jo Kenya en ni ka jo partners mag sirikal mane konyowa weche magnet no fwenyo giwegi
ni procurement nodhi marach kagi ka. Namba achiel ne gi site ni kembe ariyo mano keti ni mondo omi tijni. According to them ne oko qualify. Kembe gi podo tamo wafwenyo nyaka kawuono ni kembe gi mag ng'agini. Mane odhi through the system magine moketgi ni mondo migi tich mar 3.7 billion to kembe mane ogo piny ni okokalo to ema joka wacho partners wawacho ni ema actually no nengo bed ni imiyo tijni ema ne nigi qualification. Mae issue mapok obedo addressed, koro kata Susan B a press kawuoyo strong tough to ko address this issue. Onge gimo bedo addressed. Ok inyal divert attention wa ni in koro jok KEMSA members matiyo from the house ni koro kama toughness ni owuoke. To kinyiso wa ni kembegi gin mag ng'agini, jo media notemo nyaka fuaro ni kembegi mag ng'agini ka gidhi e registrar of companies ok yudi kata ni kembegi mag ng'agini. Chieng' moro kane ukelo e TV maru machielo mar Citizen, kane ukelo CEO makoro segwetao sani, nowacho nwa ni o kambi no mokia ma obedo registered India, achiel no bedo registered India, machielo boko wachnwa exactly ni mar ng'ak kata oyudango ok yud gimoro amora kuom kambi. Ma nyiso ni nitiere very senior and powerful politicians ma weg kembegi tok dwa ni mondo wachne. Koro nikech jo Kenya gombo winjo ni to udwa address gini nango, koro ikelo nwa a very tough face tinyiso wa gik mosenyiswa pile pile. Every scandal we will leave no stone unturned. Magi gik makoro asewinjo chakre tin na nyaka sani. Every stone has not been turned completely. Omenda makamana ngini korela siling bilion 3.7 koro mana chungu ng'ate tich. Omenda makama ibro bed kata mnaki yudo iyo machalo nade. Kata kamano wang'yane nikech ang'eni nonro pod dhi nyime wach makamano. Green kata mnaki winje county ma Kisumo kotenre kod okenge mag luoko KEMSA. Wang'e jok mosechunge tich to bende ji 200 maromo 200 ma bende koro Susan Akumicha wacho mar mondo mi oduog e tich owetiyo kowuok dala. Bende wang'eyo ni osebed ka ichiwo negi omenda to ginere ma bende nokelo negi tiyo kowuok dala. Bende wang'eyo nene mibadhi mano maluoro COVID-19 funds mani dul mar KEMSA, mibadhi mana luoro siling bilion 7.8. En manene jok mana tiyo kowuok dala gi kane chulo omenda dibed ni negi chulo gi omenda osuru ma bende wagolo to onge tich mana gitimo. Nikech natimo nonro kata na mar ng'iyo ni jok mage ma bende nochungo tich. Jok ma nochungo tich na gin bank ok nochungo tich ne gitiyo kowuok dala. Ne gin bank signatories, ne gin derepe, ne gin clerks, cleaners, cooks. Koro penye na nitiere ka ni cleaners gi cooks gi gin na gitiyo nade kichulo gi omenda. Chakre kane gitiyo dala mano chieng' tarik 21 mano chieng' mano e higa mar 2021 mane dwe mar 11 negi chulo negi omenda to giti koso nang cook tedo dala to oro koso dereva bende ichulo clean dala to ka wuok dala signatories mane pe Sharon, kapoka duoko penjo ni mabe has merit. Aparo ne sirikal mar Kenya Kwanza, sirikal mar Kenya Kwanza kod sirikal mar William Ruto, jatend migao ama cabinet secretary ma is ama ma okong'i gima timo en jatend migao mar health mwaneno kawuoyo ni en ng'at moro ma seems to be otimatima gik moko e yo ma dhano pok oneno nikech kwachako go KEMSA wach KEMSA matimre sani kendo waneno kiriembo ji tich. The first person moripo bed no se resign kade en ng'ama pache ler, ng'ama wiye liw kendo gik mwaneno katimre e pinje maoko. Ng'at moripo bed ni ose resign en minister mar health nikech gik moko ilagi timre ka en ye minister. Okonyal bukre ni kawuono en uchiew to yudo nini mar wachi mag KEMSA ma wanene TV gi to be obwok. An gi in gmeshak oyienwa mondo wabwok kwaneno gimwanene news ni pesa olal ama gimoro ilano timre. But the minister, the cabinet secretary mayudo briefing every day gimora mora manie portfolio mare okoripo bwok kodwa ni gimoro ilano timre under her watch. Ideally gimoripo ben timre kawuono en ni kane poko riemb kata jok ma waneno ka kero riembogi, the first person to have resigned or stepped aside
noripo bed cabinet secretary mar health. Omiyo gik moko mowacho moluoro nwago ni iyo wang' na kian jok mowinjo mibadhi omanye mondo giyud shida mar KEMSA. Mano is evidence mar rem mare ama half failure as a cabinet secretary. Omiyo kanyo to owetugo kodwa. Waseneno mbaka matimre migao mar health kochakre chon. Onge tangible gimora mora ma tangible mosetimo mar loko migao mar health nyaka nocham kiapo kaka cabinet secretary. Number 2, otemo loko wach ni mondo nyiswa nitiere jotich moko mane osebedo katiyo from home. Sharon Sani, working from home is one of the best models ma waseneno katiyo e kembe mag private. So long as ni loso yore mopogore ma ng'ato nyalo timo tije ka ene e comfort mar ode, i-reduce kendo improve productivity mar ng'ato ilano. Gima nyaka ng'ata ma dwa adopt ne GOT kowuok e utegi, nyaka ibed gi check off system miwacho niya ng'ani tiyo kobet e ode, wadwaro na at the end of the day otimo 1 2 3 tiketo yo mar ng'eyo ni tich moripo bed ni timo ng'ato ilano pod oendelea tim. Koro making it look like nitiyo from home en gima rach, mano en mana yo mar loko pach oganda ama loko pach jopiny mondo jopiny ong'e ni sirikal timo gimoro malich ahinya. Waseneno kembe madongo kata Kenya kaka Safaricom mose adopt yo mar ka en tich minyalo tim kibete odi to time kibete odi. Mana ni green ok tije te minyalo time ot donge ok tije te kuom ranyisi kata mna kiwinjo mano kore madonje. Waseneno nyaki identify tich minyalo tim ka ng'ato bete ot titime ka ng'ano bete ot. Nitiere tije moko ma wawacho ni ok nyal tim kaka cleaner ama jalos chai ok nyal loso chai mar office kobete ode. Omiyo mano ng'isi pod gimo wacho no en evidence mar her failure as a cabinet secretary to deal with her nini. Nikech ok nyal bedo ni sebedo office dweche 8 ama dweche 9 tiken over ji 200 osebedo katiyo kobete ot. Mano kare in cabinet secretary mar en cabinet secretary mar wiro wanja gloso wicho dhok to onge gimoro amora ming'eyo about your ministry. Mage gik manyaka wamed keto sirikal mar Kenya Kwanza kwa ng'ise niya ntiere jok moko miketo mimiyo tich mopogore to they have no idea what they are doing. Ero kama na inya kabeni nyaka sani bende wang'ino duching manyoro bende no see the directors mako mag KEMSA manyien mano kotelegi kod jakom margi mung'ere kaka Irungu Nyakera. Ng'eni directors maka mago raisi bedo karabna kineno gi Bath TV ni kanya korom gejwang moko kuom board members mamoko bende oriwo Esbono Yeko Molo, nitiere Bernard bende neno gi kanya korom gejwang, nitiere Bernard Mano Kip Kirui, Jane Masiga kanyakla kod Jane Mbatia. Babende igeno ni koro biro bedo ka kelo kata mna ka chungo weche mag mibadhi mabedo sibedo kadhi nyime mano iduole bad migao mar KEMSA. Kata mno duching manyoro bende jakoma masani mano ma KEMSA bende no wacho ni gisani KEMSA nitiere gi jotije 780. Koro en mana gino marwa ni kinde thuolo mabiro ni KEMSA ok bicha kwa winjo weche mag mibadhi. Dede ka winjo mana pachi kapok ka oyo matin nikech sani bende wang'e ni jagoro mungirore mane en jagoro mungirore mar thieth mano laktar Josephine Mburu ben neno kanyo kosechunge tich. Ero kamano an kipenja to mana kama na gikego ka wadwa deal gi mibadhi as a country to nengo bedni wawacho ne jo Kenya adieri mantie ka gimoro timore. Namba 1 jo Kenya dwa nong'e mokwongo ni pesa to onge manolal, ne en tender en yo manidwa chiwgo tena mane nyiso ni finally ne wanyalo yudo lal kaka jo Kenya kopo ni no chiw tenda ni e yo mane gidhirego. Nikech tenda bila mochiw kamano ema nyiso ni kambi momi tijni samoro ne ok bi supply nets mine idwarogo te marom. Ka ok kamano to ne gibro supply nets but maok quality bila mane idwaro manyalo konyo jo Kenya weche mag malaria. So mane momiyo ka nitie mibadhi e chiwo tenda to wa end up gi either low quality ko kamano to nus kata matin ne kiwango mano nengo chiw. So up to now pok waweto pesa
nikech the global funds kata partners mag sirikal mane konyowa ng'iewo gigi no daro wach mar tender process ni gidhi kendgi gidhi manyo net go kendgi kuom kembe maloso nedego. To gima temo wacho ni kawayudo gimora bilani to mondo mi wagole gi kukune te onengo bed ni ng'eyo ni wuon kambi ni en ng'a mamiyo obedo gi power mar kalo process gie bathe kata chikruok ewi process kako nengo tim nikech Sharon ka kambi na ok nigi qualification moketi midwaro ne kembe ma imiyo tender to kambi na emoyud ka omit go ahead omit tender ni nyiso ni ana wuon kambi ni an gi power moro ewi jok ma ng'iyo wach tender gi mano nyiso ni the tender committee kata the entire management nyaka board mar KEMSA an gi power kuomgi kata nitie ng'ama dhiro na gini mamiyo kata kambi na oko qualify to pod kambi na ema imiyo tich to kembe mar joma moko mo qualify tigolo oko. So kwadwa uproot corruption to kanye mwachako go mondo jo Kenya ng'era tiro ni kambi ni en ng'a manie ng'eye momiyo en gi power mar kalo kata process ma miye gik moko kata no kobedo en wach moro mabende kata mna pod mako dhoga ndani nikech mano gima timore across government kata ok KEMSA kende mano gima timore e roads wa emomiyo itloso yore ma substandard nikech kambi maonge gi qualification ema yudo yo barabara kae to dhi oloso ma substandard nikech ji okalo gi mano ema timore e migepe mamoko moluoro sirikal te koro kawadwa uproot corruption to wachako gi ng'eyo ni weg kembe gi gin ji abila mane. Hapa jatend piny Kenya bende nitiere kama tek ahinya mar kedo kod lwenye motenre kod mibadhi kaneno kod mna report mabende notim kod duol makedo kod weche mag mibadhi ECC kotenre kod sekta mar thieth bende neno kod mna omenda mabende olala to KEMSA ka bende omenda makor gi lach ka koro sani en mar net mar suna bilion 3.7 bende mano mar COVID-19 misappropriation funds mano mar siling bilion 7.8 nyaka sani wenye bana ni nonro itimo jok mosemaki moketi bende okwane en wach moro malit kata kamano nyakor mgejwanga parni nyaka gisani thulo mako jolo jata chenro maduong' mano mar KEMSA bende en Andrew Mutava banka no sethe choko kata uchunge tich mano siyo mari machon mongere kaka Teri Rabadhani sana no kanyo kosero mosario yina mar mondo miwako yo matin kata kamano kwaduoge okang' mar ariyo pod wantiere gi thor weche mopogore opogore wabiro loso kotenre kod governors ywak mabende gintiere godo ka bende giwacho ni migao mano mar treasury poko chulo gi omenda mar gi mar siling bilion 94.3 walosa ne wache mag shaka hola nitiere weche mopogore opogore lalruok ma bende pod dhi nyime kinde kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza gi pogruok e county Masia mano pogruok e kind Oduola gi jatende James Orengo wako yo matin waduogo gi thor weche go. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe juma ka juma kata odiochieng' kodiochieng'. Mae e chenro makelo ni gigo mamit gikelo ni weche mamolo e pacho ka be lo nyaka nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama gima wuok e pinje maoko itoni kia kato koro Paris gi twak mamulo rowere gi oganda duto mana kuom nyithindo ma neno masani winjane janyuol janyuol gima ber ahinya timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber yudo danje maliet inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta brogoni studio kaendi mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. jatelo mano biro kae nyoro Odwari warus kodi hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela
kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabokendo pragia, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakor mgajwanga ma en okang' mar ariyo mabende koro waduogo pod waporo wach ahinya nyaka luwore koda chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore mabende osebedo katimore kor gwenge ma pacho kaendi. Dakika aneno kanyo kena bich tok saa ariyo mar okinyi. Kamedo paro ni ne thuolo mar oronwa ote kokalo layo magwa magote machok 2:600. Mbui mar Facebook bende yudo wa achiel kachiel. Ibiro bedo kioro ote makamano abiro bedo katemo kar nyalo mara mar somo gi kapok watieko chenro. Kiny makawuono ponono kia TV mari watu wako tendre koda okenge mopogore opogore weche mabende osebedo katimore e chal mano mar piny Kenya chakruok mar jumani ka wachopo e giko mano mar juma e studio e county marwa mano ma Nairobi antiere ka gijana onsesa mungire kaka Mesha Kodede ka studio marwa e county ma Kisumu antiere bende gijana onsesa mabende nukila mungire kaka Green Odera. E okang' mar ariyo bende nasenyisi thor weche mopogore opogore mabende biro bedo kwa mulo kapok watieko to Dede gi okinyi daher mar mondo mi wadhi mapiyo piyo kaluwore gi thor weche makamagi mar mondo mi saa kik ng'adwa oko nikech ng'ino duche makawuono bende wantiere gi chenro mar ng'ejo thumbewa. Odiochieng' ma kawuono governors biro bedo karomo mano mar yango ponono ni gibiro bedo ka gidhi kaka gibiro bedo ka giloro counties ka ponono ni gibiro bedo ka gidhi ng'anyo kata oyo ka bende governors ntiere gi ywak ni migo mar treasury poko chulo gi omenda mano mar dirom siling bilion 94.3 mabende osekelo negi achiedh nade mano kaka ginyalo bedo ka giteo counties. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo gi romo ema bende obiro bedo kwa ng'eyo ni chakre juma mabiro ponono gibiro bedo ka giloro counties kata oya chak kodi Green kintiere county ma Kisumu. Wachni kotenre kod karamna pachi kotenre koda migao mar treasury mabende poko chiwo omenda makore lach makama siling bilion 94 mago mag counties. Sharon, e wach koso chiwo omenda no county government mae mbaka mane wawacho week mokalo kwa penjre ni ang'o ma county government nyalo timo yo mopogore opogore mondo kik giyudre kuma giyudre sani. Mokwongo kwa chako en ni sirikal maduong' ama national government nigi obligation mar making sure ni funding mar county government oyud e sama kare mondo county government obed ni nyalo timo functions maggi mopogore opogore kaka omigi constitution mar Kenya. To e bwok mane council mar governors ochiwo kagi wacho no kok giyudo pesa gi nikech aparo pok giyudo pesa gi mar dweche 3 ama dweche 4 kok giyudo pesa gi to gibro loro county government nyaka wapenjo niya ere ng'at madhi hinyre ka county government oloro ama ukoso ama ochungo
chiwo services ma omigi kisheria mondo gitim. Ng'ama biro hinyre ka county government olor en mana jopiny matindo, nikech kwang'iyo services ma county government timo, waneno ka county government ema chulo dakteche kendo ng'iyo weche mag health, ng'iyo weche mag pur e yore mopogore opogore, ng'iyo gik mopogore opogore. Omiyo mago services ma kichungo to ng'at ma hinyre mogik en ng'at ma yudo thieth mare e suptende mag sirikal, nikech ka dakteche onge ama kala yath onge to onge kuma dhano yude kony. Omiyo ne waneno communication kano wuok nyoro kuom treasury ka giwacho ni gitemo mondo gichiw pesa mar paro ni mar March gi mar April e dwe ma wantiere ni, mondo gine kaka gibiro medo chiwo pesa ama disperse pesa mopogore opogore to the county government. Penjo manyakwa penjre Sharon en niya, ang'o momiyo it has been difficult ka sirikal choko pesa kako ribo ped ni choko, ang'o momiyo it has been difficult to disburse this money to county government sama chon mondo county government oripo bed otim gimo ripo bed ngitimo e sama kare, nikech kaka sani treasury ministry mar treasury nyiso wa ne ka gidwa golo pesa mar March, nyaka wapenj ni to kara March no county government no ripo yud pesa kanye magitimogo ama gichulogo kata salary. Pesa mar April poko gol, pesa mar May be sani dhi rumo poko gol. Mano nyiso wa nyawo mar sirikal ama intention mar sirikal duoko rate ma county government time services maggi mopogre opogre piny. But kendo gima nyocha wawacho Sharon niya, county government nyaka bed gi alternative sources of income. Kuma county government osechope sani kochakre ne wabed gi devolution higa mar 2010, county government nyaka bed ni o streamline sources magi, other sources mag income yuto gi mopogore opogre, mondo bed ni seche mwayudre kuma wayudre sani ma national government okotero pesa to services mag county government okoripo bed ni chung. Kineno kwa donje for example county mar Homa Bay, nineno kama mheshimiwa Gladys Wanga no chako bo develop a system mar revenue collection, masani waneno kose improve revenue collection almost to 216%. Mano ngisi ma ngat mong'eyo tich mane oketne e kom. Ero kama na inyagri sabo ng'adowa sabo ng'ado inyanya kaluwore kod thor wach makamano. Kitieko mana wach makamano benda winje pacho dede nikech aneno ka sabo ng'adowa ka pod wan e thor wach makama. Wakwonga winji green mondo mana kotieko point manene godo muskum ng'adi. Katieko Sharon, waneno ka ntiere county governments mosedhi out of their way mondo gibed gi loss revenue collection margi mondo kik bed na seche ma pesa koso biro ngie sama chon to services mag county governments ok timre. Waneno ka mheshimiwa Gladys Wanga ose improve revenue collection almost to 216%. Mano nyiso ni osefwenyo ni nyako bed kaka governor, nyako bed gi alternative sources of income mok bichungo tich seche ma sirikal okoso chulo pesa e sama kare. Kamano Sharon. Ero kamana inya udidi mana ka winjo pachi kaluwore kod buogo mar dhi e ng'anyo. Ing'eni ka gidhi e ng'anyo jopiny ma bende biro hinyore, en mana ni governors bende hinyore nikech kionge pesa omenda mitago do counties konyruok ni kanye. Green injo ka wacho ni nyaka governors bede gi alternative sources mago mage income yute counties. Ero kamano Sharon. Wach mar bedo ni county governments poko yudo pesa kata poko mi pesa kowuok e national government en wach ma ok onego jo Kenya okaw kaka mbaka kata gir tugo, nikech county governments nitie gima nomiyo ketgi kanyo to kosewegi ma ok omigi pesa nyiso ni operations maggi chalo kagima ochung. Sama county government operations giochung nyiso ni jopiny ok yud services nikech constitution mar Kenya kata chike nitie gik mobedo devolve functions momi county government gigi ok tim gi national government. So ma national government nigo bende ok tim gi county. Koro nyiso ni sama ichungo mar counties te to nyiso ni functions go completely jopiny ok yud
services. Sama jopiny ok yud services to tax to gichulo kendo gikelo ushuru margi. Nyiso ni imayo jopiny. Koro joka bende county government bende ng'eni nigi jotich mang'eny kabisa. Ka jotijgo ichulo to service ok yudre. Nyiso ni wakia gimwatimo as a country. Waketo ji muandiko 47 counties ji mang'eny ma namba gi lach ma mshach gi bende ng'eny to gidhi office to ok ginyal miyo wa service nikech onge omenda mar chiwo services go tichulo gi mshahara every other month. Mano nyiso ni wakia gimwatimo as a country. So ok en gima ber ni onengo bed ni county government bedo dweche adek kapok omiyo omenda to national government odhi nyime gi tijegi. Ma bro miyo governors gi jotich mag county te nenore ka gima ok gidwar jopiny kata ok giserve jopiny. Ka mano to ken adieri en ni otamgi gi national government. Kanyo omigi omenda mogik, nyo omigi omenda maromo bilion 31 chien kacha. To bilion 31 ni omigi kosekadho dweche madhi 3-4. Nyiso ni bilion 31 gi county mabro yudo pesa mang'eny ei kanyo ne nyalo yudo gima nyalo romo milion 600. Eiye ka nyiso ni county government gi ng'eny gi osedhi e commercial banks magwagi moolo pesa man gi interest mamalo mondo ochul kata oshara mar jotich makuondegi. To ma nyiso ni ka pesa ni odonjo to bank kuongo ng'ado margi madongo. To en ushuru bank ng'ado gi profit kata interest mamalo. Koro nyiso ni Kenya as a whole bende wa lose a lot of money ne banks kuom weche mag interest gik ma wanyalo avoid. Pesa monengo bed ni tiyo ne jopiny. Ero kama na nyang'ine duche makawuono governors biro bedo karomo biro bedo kwa ng'eyo nyakorom gejwanga ponono gibiro bedo ka gidhi ng'anyo chakre juma mabiro kata oyo. Kata kamano bende kwa lose pogruok e kinde governors gi jolupgi ahinya e gwenge magwa makaluwe county ma Siaya waseneno pogruok e kinde governor mano James Orengo kod jalup mare William Oduola. Na nitiere wach mabende notimore marach e Liela. Mano chieng' ngeso makoro noaeni. Mano Liele kopo mogik mano mana en jakom mano mar Siaya Public Service Board mong'ere kaka Elijah Achuch. Nyaka gisani Oduola wacho ni MCAs ok bibuoge, MPs bende ok bibuoge nikech en okedo kod mibadhi. Mana ka winjo pachi kotende kod okang' ma kamano green bang'e hawinje pacho dede. Mana machuok mondo wadhi e thor wach machielo kapok ogolwa ka. Ero kamano Sharon, wach mar Siaya County, gimoneno Siaya County Government en gimoro ma very unfortunate sani. Nikech mistake ma an kaka bet ja oko gima neno katimre en ni onge seche ma county government nyalo bedo gi governors ariyo. Osiepa Moduol ong'eyo kendo en mbaka ma ang'e ni wabro goyo kode en ni gima timre county government kata ka en weche mag mibadhi ma osewacho oripo bed ntiere yore moko mag bedo ne ng'ato nyalo kelo ywakne ama kelo solro mare ama kelo contribution mage e management mar county government ma ok ochungo services at the county government. Wasewinjo ywak ma Mheshimiwa Oduol osebedo ka ywak kawacho ni nitiere gik moko mok timre e yo maber. Tanyalo paro nomi Mheshimiwa Oduol nafas mar mondo odhi ochung kendo chiw table evidence mopogre e county assembly. Kendo ang'eyo ni county assembly ma Siaya osedhi e recess katemo analysis ama timo analysis mar documents mano seketo. Akwayo deputy governor ma Siaya ni seche mise submit gik moko ama ise submit complaints e offices mopogre kendo boy imiyo offices go nafas mar timo tich momigi kikatiba. Dwaro mari en ni mondo ibed piny kendo iwegi gitim tije mondo gigol report margi ka be nitiere adiera ama nitiere ama weche miraisgo ok adiera. To mana kaka naneno interview manotimo kendo nowacho maber ni oseluwo processes kosedhi e county assembly kendo osewuok e county assembly opango nobro dhi nyaka ka EACC modhi ka DCI. Mano otimo makare, but seche motimo gik report mopango no otimgi kiko kel chung mar services
at the county government. Seche mantiere tungni ilagi. Jok ma hinyre gin jok ma rely on the county government mondo provide services mopogre opogre. To kendo kidok kate katiba wa, to mae gima jo sheria ama jok maloso sheria kata county assemblies kod national government nyaka bed piny mang'iye the position mar county government kaka sani entiere. Nikech kwa ng'iyo sheria, county deputy governor en an assistant to the assistant mar governor, kendo otimo mana functions ma governor emomiye notim. Omiyo ne waloso a system mane oripo bed ber, lakini obedo weekend gokoso sheria moripo bed specify duties mag deputy governor. But gima kendo nyaka wang'e kisheria kwa ng'iyo, governor at no point county government nyalo bedo governors ariyo irrespective of winjruok mane deputy governor obet godo. Nyaka wawe governors utim their mandate ka gibedo ing'iyo gi assembly mopogore opogore kendo ing'iyo gi national government, nikech complaint moro amora mantiere ntiere avenue moket minyalo ka iparo no governor oktie yo makare, you can go to the Senate for impeachment, you can start it from the MCA level, you can engage EACC, you can engage DCI. To kikwawe pogruok no obed ni monowa timo tich mane wachiko jopiny. An kaka jasiaya ma kendo go kura siaya, alamo ni deputy governor oduol gi governor Orengo oyude nafas mar bet piny. Magi jok machiegni koda kendo wasetimo kodgi functions mopogore opogore. Ang'eyo hera mane gichako go tich kane gichako, kendo ang'eyo ni gibiro yudo nafas mar bet piny mondo giting josiaya kaka de gichiko. Erokamano ahinya. Mesha Kodede, wach makamano di wachang'. Erokamano. Two quick things, Sharon, kuom wach josiaya. Number achiel, sama governor kata candidate mochung' laro kom mar governor ochung', ere kaka giyiero jolopgi. Ma wach ma Siaya is taking us back to that question. Be giyiero jolopgi ka gin gi wechegi e pachgi ni ng'ani wanyalo tiyogo kata dwachwa kuom jopiny chalre gi Sharon, emomiyo akawo Sharon mondo bed kaka jalopna e wach mar com governor. Mano nyiso ni that was not taken care of. Gini ging'iyo mana ng'at man gi votes moko manyalo mede meka mondo wayombi, tok ging'i ni ng'ani be nigi paro machal gi maga kuom weche mag dongruok mar jopiny. Mano namba achiel. Namba ariyo, Oduol nochako gore gorengo chon too much ma esechegi koka topic muae koka wae wacho ni governors pango kata ni gilor counties ji odhi dala nikech pesa onge. Eto pesa mane ma ocham Siaya ma pesa to pod onge manyaka sani governors dwa karani mondo lor gigi ji odhi ot. Mano ni kanyo. Then mogik, Oduol ok nyal wacho ni en okedo gi mibadhi nikech mano ok tije. Tich mar deputy governor in part of the team mar governor, in part of the executive. To county government omi structures ma katibo chiwo. Oversight work mar executive at the county itimo gi assembly, itimo gi MCAs. Koro onge kaka Oduol nyalo wacho ni en odwa gore gi mibadhi ng'at achiel e Siaya to the whole assembly ni kanyo monengo bed ni oversight executive. Moduol is part of the executive. Oduol dwa wacho nwa ni en ok obede executive meetings mag Orengo gi cabinets mag Orengo. Koso dwa wacho ni gik mikale kanyo ikale ka en minority to jogi majority. Ok apar ni nitiere, weche moko nitie kanyo ma pod ok donji. Oduol is part of this team. Oduol ni e chama ni. Oduol is part of team mar Orengo as executive. Owene county assembly tich mar oversighting. Nikech ka ene mochikore otimo oversight to koro MCAs Orengo duogo koni. Koro MCAs ema ang' no bed executive. Ok donji. Mogik, wach ma Siaya bro miyo dongruok dhi luar kabisa kata dongruok matin manade madoyudore Siaya. Ok bi yudore nikech gimomiyo ma ok dhi timore. Oduol gi Orengo wach gi ni koro dhi pogo Siaya e dhoudi kabinde matindo tindo kata dhoudi matindo tindo. Ineno gima nyotimore liel cha. Nyiso ni en lweny ma koro dwa bet e kind jo Ugenya gi jo Alego.
ma kotimore to biro miyo dongruok ma Siaya bedo paralyzed completely, nikech obro bedo ni gimoro amora mobedo brought on board ko kele gi ja Ugenya to jo Alego ngur kendo mano gima ok gidonje kata bed gir dongruok, ko kele gi ja Alego to jo Ugenya bende ok donje kata bed gir dongruok. So mana gi sani Oduol wacho ni obedo oyudo intimidation kata mana ibuoge gi MCAs gi MPs mar mondo mi ogwetao tembe wacho no ko big wetao ka bendo kedo kod weche mag mibadhe. Oduol kabero nengo gwetao koponi oamua ni odwa gore ne jopiny odwa kedo gi mibadhi. Ok inyal kedo mae gima kata wan wacho e kinde machien kane pok wachopo yiero ma 2020 to ere kaka William Ruto ne gore gi sirikal achiel ma en mobede cabinet kaka deputy president and all the rest. Ko gike county bende koduol ofwenyo ni orengo ka achiel gi team ne te according to oneno ni ok tim gik moko kare kendo ok dhi maber gi Siaya. Ogwetao mondo beda obiya civil society ka to mondo koro tim ogore agoya ne jopiny ogore gi mibadhi kae to kogike yiero machielo to man komno koro miye wuon ene mota. Aya hero kama na inya par ni weche makamago bende nyakwar mgejuang gin weche mabende pod waluoni machiegni kopogore gi mano bende wang'eni governors dwaro pesa, MCAs bende ywak ne nyongesa. Nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo gi twak ahinya mag ywak mag MCAs e chenro mar mbaka romo chakre saa 3 mar okinyi. Gisani adwaro miyo thuolo mar mondo mi uwach pachu mogik. Ang'eni nitiere mathoth matimore sani, ang'eni nitiere gwenge mag Shakahola ka bende sani chenro mano mar kunyo buche bende gisani koro osechungi kuom thuolo mar ndalo 5 mabiro, mano kaluwore gi chenro mar bero mago mag ringre mago mag jomothom 123 ma bende nosekuny e jumani. Kwan mag ringre yana chak kuny ringre gwenge mag Shakahola gisani ochungi namba mar 235. Juma mabiro chieng' tich adek jabero mano mar piny owacho Johansen Oduor biro bedo ka baro ringre ma bende noyud jumani, momiyo ne okang' makamano koro nochungi. Kopogre gi mano bende wang'eni jatend piny Kenya bende odiochieng' manyoro noromo kod Prime Minister mano mar piny Singapore. Manyaka sani jatend piny pod puoyo wach mar gedo, pod opuoyo wach mar juogo osuru mar kwana tamalo 3 kowuok kuom jotije ma pacho kaindi. Wach mabende wacho ni Singapore osebedo gi chenro makare ma bende osebedo ka konyo jopinyno. Gi weche duto, weche mag lalruok, bipartisan talks, bende wang'e ote ma bende kweth mano mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza bende koro nosechopo winjruok ka bende koro nagiseoro barua mano ne od bura mano mar National Assembly kamano kod mano mar Senate mar mondo mi oyie landruok makama bende oriwe moko kuom jogweko manitiere oko mar od bura. Kuom magi duto kachako kod Mesha Kodede wach ni mogik kwatieko tan adabedo mang'won wami dakika achiel. Erokamano Sharon. Wach ma Shakahola pod omako dhojo Kenya kendo pod wan gi buok kaka jopiny nikech jogi ing'eni kane gini ochakore ka iwache dala mar Kilifi ng'eny ji ne paro ni magi jo Kilifi, but kama koro gik moko chopi ineno ka jok ma osedhi report lal mar jogegi kendo iyudo ka ji owuok e gwenge machalo Kisii, Luoland, moko wuok e Luyaland kata kuonde tunge Kenya mopogore kodhi ka. Nyiso ni ma koro en wach jo Kenya te. Koro pod lit ne jo Kenya kendo buok pod nitie nikech ji moselandi ma pok oyud ndachgi dhi 600 gi wiye according to data mar Kenya Red Cross. So wagombo ni mondo sirikal odhi gi pes mapiyo moingo ma mondo mystery ni bende ofwenyie ni to gini nochakore karang'o to nikech ok en gima nyoro. Gini chal ni en gima osebedo ka kuom kinde malach. Wach machielo en wach mar wach udi. Wach udi ni to wach machuok ni mana kaka jomoko yande nowacho ni gin ok gicham barabara kata wabe ok wacham udi. Koro wakwong wadil kod weche mag chiemo. Jo Kenya ni ngima matek, nitie jok ma ok nyalo yudo mogo e mesagi. Nonyisgi ni bro migi gas be sani olokore ni silinda gi ji nige udi kata sani jaso emotamogi. Koro ka in idwa medo gi silindas moko mag 300 nyaka 500, president wan ok wacham silinda, wan ok wacham udi. Aeto machielo mogik en ni sirikal
onengo ong'eni this financial bill, this bill mar weche mag omenda ka ok olok kipengele moko igi kanyo pend chikego to jo Kenya biro neno matek mogik. To kapar ni jo Kenya noyiero sirikal mondo gidhi gi sandre sirikal. Jo Kenya kaka jatend piny kanidayo dhoge ni gima nowacho. Nowacho kama ne piny Kenya wane mochulo osuru mapiny moloyo kata na pinje mamoko. Kamano wachulo osuru mapiny moloyo pinje mamoko. Ang'eyo ni nitie pinje kata modongore ma usuru chopo 50% kata kwanata malo 50. Lakini giyudo value for their money nikech sikul gidhie nono, hospital gidhie nono, gik mang'eny itimo negi gosurugo. Koro kata kopo ni ane mi nyisa Sharon kawuono ni kayudo msacha siling 100 ka siling 100 ami 50 kaka sirikal kata 60 to bang'e no ang'e ni nyithinda dhi skul nono, thieth ayudo nono, gimoro amora ayudo nono, ayie chiwe kata 60 to ma wan wadwa chule 35 to onge gimiyudo bang' mano pod ichulo pesa skul, pod itimo gik gimoro amora. Erokamano Nyameshak, ang'ina ng'adi weche intiere godo mang'eny kata kamano semo mayo wawang'wa green namiyo Meshak dakika achiel to dhi na dakika chiegni 3. E bwo dakika achiel wachni mogik. Wachna mogik en ni Sharon nyaka wane ama sirikal nyaka bed piny mane kaka gidwa kelo ngima ama dak mar jo Kenya piny. Sani waneno ka mogo gi sukari lao mana bech simiti. Kendo sani ji penjre ni taged kosa chiem. Mano gima sirikal nyaka bedie piny ma ne kaka ginyalo duoko bech ngima ma oseidho malo. Ji mang'eny e Kenya kama odak e bwo gima wadendo ni poverty line ma ok nyal afford bedo go 1 or 2 meals a day. Okoripo bed ni kuma wasechope nyaka kuma wachope sani ni pod nitiere anyuola moro ma ok nyal keto chiemo e mesa nikech ngima oidho malo. To penjruok ma nyaka wapenj ni en ang'o ma wanyalo timo mondo wamed waket ngima odok piny ne jok man piny mogik. En nyaka watig our finance bill ma koro ineno kokelo wachni mondo wane kuonde mwanyalo diyo mondo oket ama oisen pressure ne ng'at man piny mogik kaka kuonde mag ng'iyo yore mag mafuta no kidwoko piny to obedo gi effect e sectors duto, obedo gi effect e sector mag chiemo, obedo gi effect e sector mag agriculture, obedo gi effect e sector mag transportation kod gedo. Koro ma sirikal ka duongi nyiso jopiny gin gi interest mar miyo ngimawa obed maber kaka jo Kenya, nyaka ging'iye yuto marwa kod kaka ginyalo make sure na taxes wa ok ochamo pesa mang'eny kuom gik mwayudo mondo jopiny obed ni nyalo bedo ni access services mamalo. To ne ineno kaya jatend piny wacho kaka ni wane jok ma bedo tax ma piny mogik kiketo wa the tax index. Mano nyalo bedo adier to mana kaka Meshak owacho no, kuonde ma taxes ni malo, services ma ji yudo n piny. Koro ere kitiende mondo ikaw nwa pesa midwa kawo almost 35% no, county government ok oyudo pesa, mano nyiso ni japiny mogik ok nyalo yudo thieth, japiny mogik ok nyalo yudo yo mar chiemo, to pod nyiso wana taxes wani ni piny oripoter malo. Nyaka sirikal bed mariek mondo bed piny oket nonro mopogre opogre kaka ginyalo duogo cost of living piny. To mogik katieko en ni sirikal nyaka tang' ahinya kech e gima gologa jopiny lokre gi sirikal margi. To kech koendelea kaka waneno ka insecurity medre, jokuoye donjo ma security situation counties mopogre opogre osebedo mawas nikech kech ma wantiere ni. Gik moko ilago ema nyaka wang'i mondo wa make sure ni there is jok ma ok nyal yudo yuto ontie kaka ginyalo yudo yuto mondo gidag kamano. Sharon, erokamano ahinya. Green Odera agoni erokamano kuom yudo thuolo mar chwa kodwa ukiny ma kawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa mar kaunti ma Kisumu. Meshak Odede in bende agoni erokamano kuom yudo thuolo mar chwa kodwa kanyakla kodi nyakor Mgejwang'. Erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi. Chenro podi e lach bang' ma adaka yo matin bang'e wadonjo kod chuny banjo. Wantiere ka gi jathum ma bende osechopo, nyinge en Sergeant Music. Koro kete mana ka mabiro en chenro mar ng'e jothumbe wa, kik dhi mabor.